Paminati no one ngoma na gonna banja. Awir na de jogilora. Paminati no one ngoma tina gonna banjona. Awir na de galagala. Nyadundu kora makongolo nang Saudi bira. Imai tabu ngoma. Koyugi kora makondo manang Saudi bira. Ngoma Jaber dongi loyo nyiwa moko mawunda nono Nyiwa wono ngoma Itabu sami yudo nyar ngatu dongo deku oni Nyiwa wono ngoma Gilaf ni pokno nyuombe Kada pokno kende Donge pokno kende Pokno nyuome Ai Wamina tieno wonu ngoma na gona banja Awir na de chugela Wamina tieno wonu ngoma tina gona banja Awir na de agalagala Bas ingata gara mawinjo wako moro maintiere mana kaka nakoni ni je teacher dek wabedo ge msani wadhi live kaka wuono to wan kod Tabu Ja Koyugi mini winjo no endo omi wase chaka mana kaka winjo no endo ingat moro maneno wako moro maintiere gimaduong minyalo timo ne msani en subscribe to YouTube channel mana kaka an pile an MC Omari Nash kidhi kache YouTube en MC Omari Nash inyalo bepa kane dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea iluongo no Omari chiem no jemo mbele chiene mineno to mbele mangi duogi hodo Tabu Ja Koyugi Aweri nyasididi Nyapijario Barikiwa studio Paminati no one ngoma na gona banja Aweri na de jogilora Paminati no one ngoma tina gona banjona Aweri na de galagala Nyadundu kora makongolo Aneno kacha chaka juice chako donjo chel kacha aneno ka ngato penja kacha ne to ere Tabu Ja Koyugi ni tiere kendo adhi kele just in few minutes wadhi kele meanwhile puro wawinjo thumbe mag Tabu Ja Koyugi ne nigi shida moro e YouTube account ne koro inyalo dhi kacha chaendo subscribe ne iluonge ni Tabu Ja Koyugi subscribe ne matin kacha ting'iyo thumbe moket recently ang'iyo ka e simba ayudo ka ondiko ni Tabu Ja Koyugi ayudo kaka thum moketo ma latest yani ma oldest oket kacha 10 months manyiso ni ma account ne machielo nikech account ne nobedo gi issue moro to wan kaka wasani adwa kwere ni koponi ati Nyasaye omiyi knowledge moro matin wetiyo gi knowledge ni mar tieko joweteni iwinjo nitie jok moko man gi knowledge ngato nyabiro ir ni Omari adwa ni tim na ke YouTube na nade adwa ni tim na Facebook na nade tiyudo ka bang ndalo matin ngani ochako lokore gi YouTube ni timo go gik moko makata in koro Kenya access and that's the exact thing monotimore ne Tabu kendo sani koro ochako YouTube ne manyien inyalo dhi kacha subscribe ne Tabu Ja Koyugi tiketo thumbe ne matin iwinjo wa promote go msani meanwhile pod wawinjo thum
Mani luongo ni Tabu Ja Koyugi every Wednesday one live kacha chaendo inyalo contact inyalo book mondo wa promote. By the way, it's not for business, it's just for promotion. Ibet artist moro in gospel artist, in Anglo artist, in Tabu ng'ato kona kachiche no mari los nutsaki aseloso ring bang bas mani luongo na ring bang mani koro ing'e achungo ng'oma adwa ni koro kumochope nende akel Tabu Ja Koyugi. Nyadundo donga yudo nyar ng'ato donga tero dalawa anyiso mama gi sanitize corona is real. Maka kudak Nairobi ka. Corona is real. To bwana in ma corona ng'eny ponga ne bwana. Dongene na koro chamo en chiemo to gidhi gym, gidhi thum weekend. Ng'amo ni pong. En chiemo gidhi gym, gidhi thum weekend. Correct, iduoge odi. Tiduogi ponga. Ipo kipong. Magi mopong ibigio kia. Ai. Iwajere corona is real. Ka corona monikete chunyi. Mondo kik tuo moro koro yud thuolo. Yes. Corona makisepike chunyi. To koro tuo moro ok yud thuolo. Mana kaka nasekono no ne wadhi bedo gi Tabu Ja Koyugi. Tabu Ja Koyugi is now in the house. Tabu Ja Koyugi ndani ya nyumba. Ojamo mojengo. Baba kopo ni wadwa chako matin. Yes. Samoro wadwa chako no adwa ne akwonga onji thumbi. Ere thumbi miero ga ahinya miwinjo ka samiketo to iwinjo ka dikodi maber. Mokwongo anyalo chako gi wach Nyasaye. Kechan adonge lejo. Ing'amo donje lejo? Adonge thagruok. Okay. Koro through Nyasaye, through dongo e thagruok. Nomiyo ang'e mang'eny, momiyo nang'e ni Nyasaye kare nitie. Okay. Yes. Katie. The intelligent chatbot building platform to support your customer service, sales, and marketing effort. We are chat get in there. Oh Lord. Nyasaye rokamano. Pati moro manyalo patigo. Kakinde kuntie. Baba. Oh, Baba, Baba, Obongona, Jehovah, Halungo nyinge, Hawero yiga, oh Lord. Oh, I am that I am. Mani luongo ni Tabu Ja Koyugi. Halungi Baba, Mesia nyakalaga wewe niga. Obongo nyakalaga, Mesia wono simba, namalo yonge. Tabu. Ruti miyangima, himiya muya, dongi beru mokalo. Hallelujah. Jehovah miya muya, kawuna lundu nyingi, dongi beru mokalo. Dongi miyangima, dongi beru naga.
Tabu. Kawuna paki gibune Nyasaye manyalo donge maendalo. Donga paki giwer Nyakalaga donge maendalo. Obawo Nyakalagi berna. Alungu wano simbi berna. Awero Nyakalagi berna. Awero Nyakalagi ber. Baba. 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 Obongona. Jehovana. Halungu nyinga. Oh Lord. By the mention name of Jesus Christ, every knee should bow before God. And every tongue must confess that Jesus is the Lord. Wewe. Yani tabu kare ina gaja gospel moro motegno seriously Yeah, kodo kocha be walemo wapako ruth maratari. Lakini kodo ko angla be pod juogi kore kotu. Koro gaja tichacha. Koro. Wer mar Jehova ni tikelo giro. Wer mar Jehova en ka donjo ga stage nyaka chaka kode en ma koro rogo koselor. Ema lokore juogi. Koro thumang ne bere na mamik nyaka pinyo. Koro ka wingero na ol. Sanitize. Sanitize. Baka ma iko rak Nairobi ga. Abeji. Iko ni roe makoselor to dilo kore juogi. Koro wadupe ma ngato ka ngodo inda madho kongo. Kongo no koro dilo kore kongo apar. Bere da boro mane. Wano koro nye stage to kongo chako gi wer mar Nyasaye. Yes. Nikech wer mar Nyasaye kelo giro. Koro roho ne makoselor. Yes. To dilo kore juogi. Okay. Kone roe malor to lokore juogi. Kose lokore juogi to wabe koro juogi koro keto mani en thumit ma okiol. Ya kongo be kango se fenye juogi selor. Koro en mana kongo ya wait ideko. Toast. Ay. Mano tabu ja koyugi bang thum nadwane ichaki wachako ket moro. Yes. Moro manoma. Mondo wakon jopiny ati nige thumbe mopogore. Iwinjo nikech nitie jomoko ma in fact gin sani ka koro wach tabu eka gineni koro wanya keto mano koro wadonje mamonde haya ano meru minu en meru makata ngol manade dan. Okay. Yes. Anaro menu ma min job so mi felo la ginera ano mati anyono ngolo toni hawero mamanya ginera haluongo mamanya ginera janyuola weri nade mami tabu koyugi janyuola weri nade mami mama tinga iye dweche chiko mama tinga iye dweche chiko dwe marapar nokela pinyka ebu shikilia dwe marapar nokela pinyka ino nyuole gino mabago kitiko chiko anana kalo anakalo tabu ja koyugi onyuol gi dweche chiko o dweche apar awuoy monyuol Monday morning yes koro tabu ja koyugi jomane no wasane ingeni gingei kaka tabu ja koyugi yes to koro nyingi manyingi kumea kizunga keni luonge ni bayo manyiso ni yue abayo kama kizungu ina maana nisikie kizungu bado ponya iluonge ni bayo birth certificate koso ya koro an nyinga mang'eyo mane nyuola yudo e piny ka wang'o yepo ayudo kiluonga kamano by the way iluonga ni Tony Onyango Mwalo Yes. Okay.
To mwalo ni ok en ni Mluya, en ana jaluo modonge luo monyole luo. Okay. Koro mane nyinga mar ID. Mano nyingi mar ID. Yes. Okay. Nyinga mar stage. Stage ne mero TABU JA KOYUGI. TABU JA KOYUGI. Be mangeni most of people ng'eyo. To dalani kanye TABU? Dalani Oyugis. Okay. Oyugis and Jao Mabei. Ajao Mabei. Homa Bay County. Yes. Okay, jo Migori ma wigi tek. One do kata waringo do nwasedo certificate mar ng'wech. Mar gima ng'eyo mano athlete. Gima ng'eyo ni jo Homa Bay to nigi talent. Yeah. Jo Homa Bay nigi talent and I want to warn you kumoro maminene gini. Kik uchal talent mar ng'ato. Yes. Kik uchal talent mar ng'ato tupako mar Musongo. Nikech Musongo koyud ka ringo gotieno ni otimo exercise. Jo Homa Bay to iwacho ni jajuok nango ka ringo gotieno. Jo Homa Bay ka ringo gotieno ti iwacho ni jajuok nango. Ok mano dong ne kuwuoyo ne TABU gini marach. Gima ng'eni gin gi talent. Yes. To giero nyisore. Koro gidwa ni giringo gotieno sama ji ok nenegi. And that's all. Mang'eni wasedo nyaka certificate mar ng'wech. Okay. Koro obedo authorized. Ok wach ni certificate mar ng'wech. Kech mano to koro uchalo ng'ama piem gi ng'ano ne gi Kipchoge. Wach ne nyocha wayudo certificate mar ng'wech gotieno. Ibedo specific. Ikajegene warga mwangeni ati ringo guri uchieng minene TV. Then mana Kipchoge. To ndani ya nyumba le TABU JA KOYUGI mana kakiwinjo nendo. TABU kuri wacho ni iwuod Homa Bay, Yes. Iwuod Homa Bay. Awuod Homa Bay. Jani ni mar thum isedhi go nang'o? Sedhi gi jani mar thum. Yes, an kana chako thum. An thum sanda. Tumo sanda sana are school tumo sanda record ma na ketia ka ok thum yuare makodi ma japuonjo donjo gi mathematics to thum ni yuare makodi buk na ber ahinya to mane kar kinyalo ka Nyasaye nyame tich maber kar wakaw thum ke chanto buka yuare nyaka form 3 ka itimo form 3? Yes, koro certificate mano ka chope na chelari janyuol no bedo gi ng'ikruok mar korka tich. Okay. Mok ni janyuol ne ntiere to janyuol ne koro organic chemistry nok donji. Lakini agone Nyasaye kamano kechero mako teno bedo kamano. To ng'e ndiko nyinga ya kitambi chopi form 3 ng'e ndiko nyinga. Mani ng'e ndiko nyingi? Yes. Form 3 ng'e ndiko nyingi. Don't go to form 3 class a day. Class a day hapana. Yeah, not class 3 form 3. Form 3. You know there is different mar class a day. Yes. Gi form a day. Ya koro mane gima no bedo. Okay. But agone Nyasaye kamano masa Nyasaye no miya ngufu ma arado gi but ng'ama no kungu kita platform. Yeah. Nen alunge kaka ne nyamera en Benta ogwechalre. Mano wera dise nada. Bento gwechalre donge? Yes. Bento gwechalre ninga kel ka sani be pode Nairobi ka? Sani podonge. Ango wo bang ma. Kano kao mama koleta ana chako gi miel by the way. Dancer. You are dancer. Ati you are dancer. Yes. Koro kano kao kelo Nairobi. To gima no buoga sana. Ne rop gine. Choma korida bete in ng'ata chielo kombe mi bete ni no buoga sana. Achaka puro ng'wecha dok dal. Ni gino kanyal chiep ni tope iya. Correct. Koro kano biro kana chiemo moro kawa. Tanyise ne nyamera ato benga to yuare ge miel. Benga yuare na sana. Benga neno ka dhi matin. Yes. Methi. Ngeni wende jeo. Kawuna host methi. Ya koro ne mana nyise ni koro kawe tera ka jawangla moro. Kumigo yangla manya ko nyise ni Lady Morino siepna. Ema dhi tudo gi Lady Morino. Imbi ya ka Lady. Hiro aba ka Lady. Koro ka Lady to awugo ka Lady ka koro amiel Lady almost 2 years. Yeah. Iga mara de koro ras chako ng'e matin. Kana wuok Lady na wuok kan ng'amo sebedo sawa kabisa koro ka wer. Koro kana wuok ta koro ne miel tigone backup matin. Yes. Emiel tigone backup matin. Yes, ng'eni be mekigo be ok diwera yenye mbele ji inyalo timge chile. En adier. Koro na backup ma yaso gwedha mana ng'e wer kabisa. Chiwo backup no gima ber seriously. Ngine achiwo backup ne Fally Ipupa. Achiwo backup ne Fally Ipupa mang'eny ma wende na mana weka poka gol. Doge ma Fally Ipupa wero.
Anatimo backup ne Fally Ipupa. Yes. Ema wera gi Fally Ipupa. To ayuda Awilo Logoma. Awilo Logoma be chaka gone backup, Makosa na Awilo madho njaga mang'eny. Koro no konyo na. Emogo la okemari go kora biro Kenya ka. Koro ka biro Kenya ka. To koro wacho ni okadwa na chaka gone ng'ato backup. Yes. Awacho ni an koro we awuo to gin giwer. Iwinjo. Koro ok mi wayuare gi ng'ato. Yeah. Koro ini go ni lady backup. Yes. Kasto eme kiwuok to koro iwuok ka in sawa. Yes. In inge miel, inge wer maber. To drum set gibi goyo nitie gimoro amora. Okay. Gimoro amora nyaki boda nyago matino ka inyo. Okay. Wabiro after break kona thum midwa ni waketni ko inyalo wuoyo gi Tabu Ja Koyugi e comment piny kacha. Indike comment kanyo wabiro somo, then we shall respond. Wabiro respond immediately. Gimindiko kanyo no wa respond immediately. Meanwhile, we wadhi break gi thum Tabu Ja Koyugi moro matwis. Tabu wacho dinge miel bwana, adwa ketie miel bang' ma. Ana miel marach ma. Adier? Ana miel bwana marach ma. Adhi ketie miel bang' ma ket na thum. Ero. Na thum. Okman. Eje moro mago nyam. Poko no serem. Poko no serem. Aero katna. Tabu. Coconut Timene. Hey. Mano iluongo ni Tabu Ja Koyugi, mana kaka winjo no endo wacho ni wadhi break kacha warom bang break. Let's take a short commercial break and we'll be right back after the break.
Eti? Wewe. Hey. Arr. Ha. Aring pang changala aswa. Narimpa. Aring pang na koro ingere chube creative. Ne mano MC koro kono ngano ne mara chudom. Iwinyo ne tom yuag ma. Dogono sa. Aring pang changala aswa. Hey. Omanya zebe miyo ayori chiemo mang'eny. Ana kika tanga kumono dhok no yae. Ngeni en dhok moro makataka koro nyathini odi ye ot ni baba. Ine MC ni ane MC marina. Baba nitie gimoro adwa ni lok na tiende ni. Baba lok na ring pang chwangala ara. Baba mano tiende nao. Tieri chaki wuok magenya thige dao. To do. Amonde kete. Ayam. Bas. Koro no wakone ni atine wabiro bang break maraka kireno no endo mani luongo ni Tabu Ja Koyugi mokone ni nyinge mar ID luongo ni Anthony Ngawa. Tony Onyango. Tony Onyango. Oh, Tony Onyango. Tony Onyango iluongo ni Tabu Ja Koyugi aka Poko no sere. Tokodo poko no sere. Mano to mono hita ahinya. Ka pod andala kocha tawinjo ka en thum magore manoma. Pok no sere. Pok no sere ni ere kaka nobiro bwana wawa penji chuth an kawuono ayudi. Ejo Jose penjore gini but pok oyudo Tabu mo obet gi thuolo mar penje. An donjo boma ka. To waka donjo boma koro na ayaw band. Yaw band ni. Band koro nigi karibu dweche dek. Isaya ka Lady Morin. Koro yaw band ni. Band pod numu. Dongero koro rako thum jalma koro arasicha komako mach. Ang'e yudo tengo. To madam modi kela tengo 2,000. Acha ni Nyasaye to dongero koro keta kama winjore bede. Nyasaye ukiketa daka. Koro kape Nyasaye ukiketa daka. Kin madam ochako duogo. Nyasaye utimo ni gimi ni dwaro. Ochako kelo 10,000. Wacha bas koro Nyasaye koto kadar wachni. Machano kelo 2,000. Koro ngene next day ukelo 10,000. Ali koto kadar wachni Nyasaye. Yageri pacho dhi ene ha. Miyo ni next time ka duogo. Miyo ni giro ne. Koro odhi kata busy. 2,000 odhi omeda boro. Odhi omeda boro wi arecha. Koro en 10. Pacho wacho ne mera makawuono kelo 10. Odhi medo 80. Koro no gi madam. Madam koro kita thuolo ma anada kenda. Onge dichuo. An pok nuoga koda. Nyathi. An silili. An koro ka nja high school ayudo tich. To dongo wacho ni nyabas. Nyasaye kama adwa ni ketani. Karo ke an kenda. Ale iwajiria. Igo badiria. Joma badi. Ine Nyasaye maduong' sana. Ine Nyasaye maduong'. Koro nodhi modhi. Madam ni modho bedo karibu dwe achiel. 1 month. Aero. Kare no kang'e ni madam kare chuore en ja Kenya Army modhi Somalia. Aya koro ng'ena pithu yene dong. Macha dong koro oda nyadonje samoro. Macha dong village na koro nyadonje samoro madwaro. Macha is my personal home. Ero. Koro dhi bedo komari tendo neno TB. Koro TB kaneno to dawinj ng'ato kadwongo dong. Ni tok. Tapenya mano nga dong koro ngeni an gi chi. In gi nguvu. Kato ka chulo mawa. Ipenjo maber ni. Ni nani huyo anabisha? Ni nani anabisha mlango? Biane ke dhiao to ngato no dhot ni. Kasi ni note miluongo. Nyarwa. Nyarwa. Biane ya dhot ka. Koro ka madam no dhi oko wang'e. Owera ka choro ting'ore gi babu. Choro osetieko gine obire leave. Woodma. Na pino chama. Lakini tukura chako ikanya. An mangik madak ni nyisa. Ya bibi ka pandi. Mondo mkosero nyingi mtithi chaki wuoge back door. Tabu ya wan giga tano mai video. Kare gitemore ga adier. Kare nyani ne gi nyathi achiel. Owene min gi dala. Nyithindo 2. En gin koro tongo na town. Baba cha odhi job. Odhi kaji. Ana we ni kuka Nyasaye olware koa e polo. Wapi? Banda neno matek na thagore mono mi nowacho ni ma koro en thum direct ma ok wach moro amora. Mane momi experience ni go. Yes, omiyo nawero thum no direct kamano. But nen thum mono hit manoma. Yes. En thum maber. No thum. En thum mono hit manoma iluongo ni Pok No Sere. Yes. Koro kawuono
an the Pokno Sere hitmaker. Pokno Sere hitmaker. Ngeni Pokno Sere ingat mono cha kunjo angla chon nyaka bedni thumno ni sewinjo endo be wago chien kanyo angeni ni winje mawacho ni Pokno Sere pok onjena gino dichiel kende maonge beat mora mora maonge beat okay kazi chope kuma Pokno Sere namba hol ni wer matin baba ambe don't make by the way gima wer maonge Omina tieno wuon ngoma na gona banju Tengeli anyon thum jogilor tondondeng nyadundo kora makongolo nang sauti biro ni mae tabu wuon ngoma nyadundo donga wero berana ni nyathi ugenyo sidindi jaber dongi loyo nyiwa moko mawuonda nono to nyiwa wuon ngoma gilap Pokno Sere Pokno timne akode Pokno adogo aina kwalo thuma kwenda huko mina na goyo no to wakita kodi mano onge copyright to koponi ati ni ati dhi mate no poni ati sani ni pogo recorda tapule out nikech wagoye kodi kora vya kaka mi strike YouTube tigodo ya kora ni kamano thumno more ni Pokno Sere podi Pokno timne ya to nyina robi kata kirado ya kata kidhi Kisumu dongi dak mane anya sache lam Pokno tem kata to samoro no iko chor poden gi chola ene boma odi odonde ni eti nini mwanamke sai mimi mwanamke tingeni mopenyi ni mimi mwanamke lewa kweli to mimi njopenyi ni mimi mwanamke ne to thunde to jwaje ni mimi mwanamke to mimi mwanamke to nyathine to wedala mimi mwanamke to mimi mwanamke to ngate machulo ode mimi mwanamke to mimi mwanamke ni kari miro moko de gari odhi date waja no ziepa anda dhi date koro kata kupone ne mona nikech gimang'e ne dhako to duong dhako chalo transformer mayok dikete odi kendi iwinjo ok dhako kicham kendi koro to imbe mok chami kendi ni wacha dier ni yawa osiepa ng'ato to nitie koro ang'eni an gi nyieka ok ni amorora ni an kenda to in gi ng'ato kare an gi nyieka to koro ko jado koro wuoyi ma en gono koro nyieki gimono timo ne tabu ni ok ber meanwhile tabu nitie jok moko ma samoro gombo ni rom kodi gigombo ni gineni gigombo ne labda ikon gi mang'eny about in iwinjo kopogore gi thum be nitie gimitimo koso en thumno ngeni nitie jok moko moyawo biashara moko mopogore koro in kopogore gi thum tabu an kopogore gi thum an ga iluongo na the plumber. You are a plumber? Yes, inyaluonga tabu be yuana pigni ka mara ta plumber en jalemo plumber abo plumber jalemo plumber ang'eyo itimo planning Yes. Itimo planning mar maybe planning kaka ido de yuan ne ng'ato pie ote plode plumber otiyo gi nyaka stima go te watimo giga chalo gi stima go te mano tij plumber ing'at ma nigi ode to dwa plumber tinyalo isewinjo maber ni TABU JA KOYUGI is also a plumber. Yes, koro thum mane ok di office kende ni koren thum kende nyaka berewe ke samoro koro kaka corona no donyo dong ni obedo challenge maduong. It's a challenge. Koro to some extent nyaka kan tigi misomo ama tigi mani ne timoga at least koro nyaka go machiemo ingeni gine nyalo konya bende wateme kama kichi bing ni gi familia jogi rangi te otni ka achiel ariyo adek nyaka bills gin chire kadonge koro mago be gin gi kantie nyaka tim. TABU adwa penjo moro matin achiel en penjo manya bedo challenging to ober. Yes. Jothumbe mag joluo ma jothumbe weteni ng'ama at least ineno ka mi inspiration ma at least inyawacho yani kata kumibede inyalo temo matek kikin ni yawa ka Nyasaye ni nyalo keta kacha nyaketa kuma ng'ane nitiere kaka sani nitie samoro ng'ama nena to wacho ni yawan kanya bedo ka kumari somewhere ng'ato go nyawacho ni yawan kanya bedo kaka TABU in TABU JA KOYUGI ng'ama yani ng'ama chalo kaka mentor mari or not mentor role model miwacho ni yawa anahero jathum mang'ane Kenya ka weri gi jothumbe mang'eny kipenjo to gidhi duoki oko ni ati anahero Fally Ipupa
Anaero fali pupa weri gi fali dala ka ko kenjo ka iluland ka ngato ero fali pupa nyaka ngama nyaka ngapo ko di studio ni kendo anaero fali pupa ni kendo bi yuro ko chajo thumbe moko ni ne jogi to wero tabu ja koyugi to wero anaero fali pupa to en kata wen kanisa kende moko nya all of us di yara chiel basare kolo yin jathum mane mineno ka mi inspiration jathum ma Kenya kama madhuluo aya nitiere current an gi ji ariyo yeah an all along kana donjo e Wangala industry yeah ngama mentana sana ne Lady Morin and nyakodongo may also rest in peace ene mane onyiso yani kuma no chope no gi kaka no chake adier she struggled no temo to kama no temeno nwaneno ni Nyasaye kiyie to wabi chieng' moro ketwa kama iwinjo yes number 2 en osogo wenyo yes osogo was hard working man gigene straightforward yeah tumbege no dhi mbele maber yeah koro an mage joma awacho ni mage joma aneno ka gin mentana yes gine mesani nyad baya ne ka Nyasaye ne ber to oketi kuma gintiere kaka sani wawacho ni the person masani koro is living is the osogo winyo himself yes koro kiwango ni kaka in wawacho ni vigolo thum inya dwaro ni Nyasaye anto thuma ni kagolo yes to bede level mar osogo cha better level mar osogo no endo okay yes osogo winyo kumara mara intie we salute you man in Jamigori osogo Jamigori Jasuba osogo kata naero serious intie thumbe moro muno hit sana iluongo ne agengo wuod rongo agengo intie wae moro kaka no be wago no wago nen thumbe meta enya nyadundo kega ng'ano ga yoro kendo kora mako thuma yoro ano sogo wojo suba ni thum biro rana kaka neno dungu tututu mani luongo no sogo winyo joma no mora sana mana wacho ni kana adonjo indas na wacho ni Nyasaye kiyie ibi kendo kuma jogi no chope koro kwatieko Tabu Ja Koyugi ang'o madangi kon fans gi ngama neni maybe ngama dwa mi support moro ngata maybe kinya chiwo namba ni platform ni miyudorie koro maisa kaw time ni wuo gi fans koro okay jokama ana wuon agone Nyasaye ro kamano uno chieng' tich adek odiochieng' maber omiyo dogo mari at least ung'eya donge samung'eya ni kunyalo promote jathum donge koro an dagombo mondo awe namba na ne joma nyalo gombo mondo mi contact direct namba abro keto kanyo endo to mar ariyo kuonde mwagoche wigni for example wigni one Rongai diaspora on Saturday then Sunday one Angel Breeze to mang'eny inyalo dhi YouTube subscribe like share mane ko bi promote jathum donge to all in all agone Nyasaye ro kamano Nyasaye mondo mi ngufu mar support wadonge aero kamano sana mano Tabu Ja Koyugi mana kaka winjo no endo wagoero kamano ne ngata mono watch wa kendo wachakwa warom kendo tich adek manyien mana kaendi mana kaka winjo no endo kumoro ma intiere nyalo medo support wa kan mono kelo ni chenro ni endi tich adek iluonga ni MC Omarinash mana kaka na wacho chaendo dhako ngode ni gichake kore kubni ariyo to pore chwako strong tea kata inyalo denda ni MC Omarinash chieno jamno mbele chiene mineno kendo ema luongo jogocho to mbele mangi duogi rodho samang time koro gik amor kodi kabisa mana kaka Tabu wacho naendo inyalo gocho ne namba ne ni piny kanyo to wambe inyalo kono wajathum midwaro e comment to wabiro mana kaka kamano wadwa loro to waloro gi thum mane waloro gi Nyasaye ber pokno sere chane mitna pokno sere chane mitna mana rado gi nyako Nairobi koki bukori digine mano ogoi marai Wan watieko
dweche di. Dweche 8 kalo. Onge gi nyathi. Higni adi? Are. Wagoero kamana ahinya Tabu. Kwatieko, jathum mane ma ini gombe ni wanyalo romogo ka every Wednesday. Jathum mane minya gombo ni wakete platform kae be uwegi jopiny. Next week. Week mora next week twasepango. Gino sipe ga ng'eny upcoming jathum mora minya gombo ni wakete platform. Freddy Jakadongo is a great friend of mine. Freddy Jakadongo kumora ma intie boss wenye Zembo. Boss wenye Zembo. Mark my words jogi kaki winja konini kaki wabo kelo gi a platform ka kuri iwacho ni kel nyaka presenter. Yes. One platform ni kaka wasichake ka une mu support wa we shall go far because we are talented and we go far. Amor ko rujoka baba ogdang watiek the whole day we uru wangad gini kama mondo Wednesday wachakoro to Tabu imbe kaka neno jogo support wane imbe sami winjo ni ngato ni live imbe watch wa serious eka dang wa promote MC Omari Nash cameraman mono konywa iluongo ni MC Mose Konyango. MC Mose Konyango is also an upcoming artist. Embe nyalo manye kacha mondo wa promote together. My friends, wherever you are, my fans, I salute you all because you are the people that make me to go far and to continue working hard. My fans are my kings, I always say so. And wherever you are, I salute you, my people, and I tell you, just keep it locked because we shall make it bigger. Mana wacho kisondo na te. Tabu ja koyugi. Bwana mera wachungwa de kumwade bwana kid na tumte za mwekoro wa miel kama Pero kid na Pero Tabu hey Tabu hey Adoni kon jogi ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Yeah. Biminyo kisungulu. Watane.